wa Mungu wa neema kawalamone tukimwombea. Kindamor ni Nyasaye okelo wuono wangu. Tena nafurahia kwamba Mungu ameleta baba yetu mwana wangu. Mana kaka na wacho ni Archbishop Maroyu gi makotim nowe weche dute lweta. Jinsi nilivyosema kwamba Askofu Mkuu Oyugi Othim aliacha mambo yote kwa mkono wangu. Idolo katika ukuhani ng'iyo lwar. Tunaangalia mvi. Ano kanyal keto lweta wi mama. Siwezi nikaweka mikono yangu juu ya mama. Koro nikech jaduong' nitie. Na kwa sababu mzee yupo, wabiro chung' kode. Tutasimama naye. Mama biro mbele kaka semiye thuolo. Mama atakuja hapa mbele nitakapompa nafasi. Ubiro go chonge. Atapiga magoti. Ka nyithinde duto te nitoke. Wanawake wote kama wako nyuma yake. Koro atimo part mogikni. Sasa nafanya hili sehemu za mwizo. Kaeto sano. Alafu hapo mama biro gi misango mamare. Mama atakuja na dhabihu lake. Wayudo tayari ni en go. Ambalo tumepata tayari yako nalo. Kendo wan be kawuono. Na sisi pia wabugwedhe tutaweza kumbariki. Chiga ni koro nego wakawa kuome. Kwa sababu hii nyakati inafaa tuchukue heri kwake. Makata nyithinde be kabeto mae samba koro nego gikete gimore lwete adhara kaka kanisa neno. Ambapo hata watoto wake huu ndio wakati ambao wangeweza kuweka kitu hadharani mikononi mwake watu wakiona. Chope igani kufika katika hii umri okiyot. Sio rahisi. Ng'eni gino miya nyiego. Unajua hata mimi hili jambo limenitia wivu. Hali mamalo katika hali ya juu sana. Kora kwayo. Sasa ningeomba ketho mbaka me tok ten toke rangachno. Nimeharibu hiyo gumzo ambayo iko kando ya tent huko nje. For that respect please I need you back here. Kwa heshima na wahitaji hapa ndani. Okay. Basi angi wach madwana som. Ninalo jambo nataka kusoma. Asoma. Nasoma tu. To initie waduto nitie gimidhi timo koda. Na sisi zote kuna jambo unaenda kutenda pamoja nami. Ndiko mar Zaburi 136. Katika kitabu cha Zaburi 136. Wacho ni akami line. Inasema nikikupa laini. Ya koro mkalamani inibro weyo. Go wero kamano ni Jehova ni mar ober. Ni mar kechne osiko nyaka chieng'. Go wero kamano ni Nyasach nyiseche. Ni mar kechne osiko nyaka chieng'. Go wero kamano ni ruodhi. Ni mar kechne osiko nyaka chieng'. Koro kar kechne osiko ma nyaka chieng' no emwadwa ni wawachie dute dalani tok somo. Intia tich wacho ni kechne osiko ma nyaka ng'owa nyaka chieng'. Amen. The whole congregation dong mano yot. Mkutano wote. Kamano wi pige. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Ero kamano ni en mano chweo gik marieny madongo. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Wang' chieng' mondo lochigo di chieng'. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Dwe gi sulwe mondo lochgo tieno. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Ero kamano ni en mano nego joma kayo mag Misri. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Kendo nogolo Israel e kindgi. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Gi lwedo matek kendo gi bat morie. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Ero kamano ni en mano baro nam diere. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Mino miyo Israel okadhe diere. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. To Farao nonyago gi lange nam makwar. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Ero kamano ni en mano telo ne joge mong'ado nam. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Ero kamano ni en mano nego ruodhi madongo. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Kendo nonego ruodhi man gi uma. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Sion gi ruodh Jomar. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Kod Og ruodh Basan. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Kendo nochiwo piny obedo gi keni. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Mana gi keni mar Israel jatichne. Ni mar kechne osiko ma nyaka chieng'. Ene mano parowa ka wan e dhier. Ni
manyaka chieng'. Kendo nogolowa kuom joma mon kodwa. Nimar kech ne osiko manyaka chieng'. Omiyo gik mangima duto chiemo. Nimar kech ne osiko manyaka chieng'. Gouru erokamano ne Nyasach polo. Nimar kech ne osiko manyaka chieng'. Hallelujah. Hallelujah. Father, your Lord. Hallelujah. Mam, Ma. teko Nyasaye mawinjo kantie. Kwa nguvu ya Mungu ambaye nasikia kama liko, Biro mbele. utakuja mbele. Uno yo. Mwana wa huyo. Mai tuolo. Hii ndiyo nafasi yenu. Ka jatich Nyasaye mawuonwa. Kama mtumishi wa Mungu baba yetu. Biro kao tuolo mar keto lwete. Atachukua nafasi ya kuweka mikono Ewi otia. juu ya mkongwe. Dwalwambe Nyasaye okunga chope higni. Heri Mungu anilinde niweze kufika katika miaka hizi. Tuwani be maruto kelo wa mondo. Yani mawinjo kanyiego ni onga. Wow, hallelujah. Kama chikri kama. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Nyasachwa ni wuon medruok mar ndalo. Mungu wetu ni muongezeko wa siku. Nyithinde bi urutoke. Watoto wake kujeni nyuma yake. Mama poditek gaga chongi. Mama bado uko na nguvu, piga tu magoti. Magoti. Oh, hallelujah. Toka mano manitie mapokolo yenyu. Thank you, Master. Strong. Hallelujah. Omremo. Iweru utamu. Iwinjore. Hey. Hey, Baba.
Amen. Nyasaye gwedhi dada. Mungu akubariki baba. Wadhi maber gini en gir warruok kik inene anena. Tunaenda vizuri. Ni Jedima gwidhore ka. Ni wangapi wanabarikiwa? Koro kenena gimoro no walal. Sio eti tumepotea. Magi muma kendo ma Yesu. Hii ndio agano tena, Yesu ndio huyu. Amen. Amen. Koro wadhi kiwango machielo. Twaenda katika hatua nyingine. Wadhi kiwango mar ng'ado cake. Tunaenda katika kukata keki. Akwayo jodolo mondo bed ka machiegni. Wakuani msijaribu kuenda mbali. Nikech mama ok nyal timo gigi te. Kwa sababu mama hayawezi kutenda mambo haya yote. Koro jogi ariyo biro konyo lwete mondo kony gino katune musavji. Na watu wake wawili watasaidia kukata. Bang dakika pato koro watieko kaito wagwedho mama. Baada ya dakika 2 tutakuwa tumemaliza, alafu sasa tutabariki mama. Kato nyingi Yesu yududu. Na jina la Yesu litapewa sifa. Amen. Amen. Ethuolo ni adwa ni wadendo Nyasaye gi remb nyarombo no. Kwa hii nafasi tutaendelea kusifu Mungu na damu la mwana kondoo. Ka mama dhi mondo ng'ade kege ni ka nyithinde support lwete kama. Mama anapoenda kukata keki, watoto wake watakapomsaidia. Koro mama biro pidho jodolo nikech en gir Nyasaye. Na wataliza wakuhani kwa sababu ni kitu cha Mungu. Kaito pidho nyithinde. Kisa ataliza watoto wake. Kaito nyithinde biro konyo ji mondo kek ochop. Beda mos kek biro. Katu tulie, keki na kuja hapo. Kek duong kama ok nyarumi. Itafika mpaka hapo. Pambi Yesu mateko wa. Pigia Yesu makofi. Ingina winyo sikunyu nikech nitie jok moro sema narado gi kek kani mabur. Nimesikia tu sigunyu kama wengine wamekutana na keki kiwa mbali. Kauno bile chokfok mari Yesu kaongera. Lakini leo kukuja kwa mkutano wa Yesu imefanya umeona keki kama. Ano kigone Yesu vipi mateko. Si upige makofi ya. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mungu dogne. Watu wani mondo gideni Nyasaye sama keki iko. Basi tunaendelea kutukuza Mungu wakati wanaandalia keki. Roho maleri nyieno ngima mama. Roho Mtakatifu anafanya upya maisha ya mama. Tonike Nyasaye tiyo gi dhano mondo kony dhano mondo dhano dhi maber. Na kwa sababu Mungu anatumia mwanadamu kusaidia mwanadamu ili mwanadamu aweze kuenda vyema. Wadwa keto mama mondo winyi mayom konyiero mondo ngima ne motako medre nyingi Yesu. Wataka kuweka mama aisikie vyema akicheka ili maisha yake tena iweze kusidizwa. Kaito wadwa gwidho mama nyaka uru nyaka nyithinde dwa miye pesa. Tena tutaweza kubariki mama, hata watoto wake leo watampatia pesa. Ama beni mos ka unonge silvas nodi lilo. Mama leo kaa tulia, hakuna silvers, ni noti tu. Akiani awinyo nino watu hata wangna dom kama unakonyi kwa na winyo nino watu na. Nimesikia wewe ni jamaa yangu, nitabaki hapa nikusaidie kuhesabu. Kaugini maber kijanangu kawe ma professional. Yaani hii kitu chukua kwa ile kikawa ngana. Yani unaangalia kama mtu ameketi unachukua yote. Kama console kama no bikao. Ni hivyo. Ya nyoma nikipicha timu kisibiri ya ngoya. Yani pizza. Pende. Hallelujah.
tumeleta udio. Madam, somnoke. Soma keki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes, wan gi kek ka. Tuko na keki hapa. Ma en gorofa adek. Imejengwa gorofa 3. Kek wani en kek manyangafu. Ni keki iliyonyangafu sana. Kala mobuke go begin colors ma bright. Na kala ambaye limewekwa hapa ni ile kala ya kuvutia. Oromo nyisi nyaka gimanie iye. Itakuonyesha tu hata kile ambacho kiko ndani. En kek moting'o rieko. Ni keki ambaye kimebeba hekima. Okendo oting'o ng'wono mathoth. Neema pia kimejaa ndani yake. Oting'o duong' mar Nyasaye. Utukufu wa Mungu iko ndani yake. Koro wan gi kek ka. Na tuko na keka. To kek wani nitie weche mondike iye monego wang'e kapok wachame. Hii keki yetu kuna kitu imeandikwa ndani ambayo inafaa tusome kabla tujakula. Kek wani ondik niya. Imeandikwa, sikia. Congratulations Mama Rael. Imeandikwa congratulations Mama Rael. Celebration of 40 years of salvation. Yaani ni sherehe ya mwaka 40 ya wokovu. Hallelujah. Wana nuoge takuba duonka duara men. Hapo nitarudia kama natafuta amina. Celebration of 40 years of salvation. Ni sherehe ya mwaka 40 ya wokovu. Bwana sifiwe. Mama tuolo. Sasa tunataka tumwachie mama nafasi. Ono mama ng'ade kek. Ili mama atukatie keki. Giluor gi ng'wono maduong'. Kwa neema na heshima kuu. Gimipangilio. Watu wa kupiga picha. Watu wa kiwanja wanataka kuona. Hallelujah. Yes. Wadwa ni mama kuro ng'ade kek. Tunataka sasa mama aweze kukata keki. Iwero ganang'o king'ado kek? Inaitwa Aya, 1, 2, 3. Kata, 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 usiogope. Kata, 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 kata na ujasiri. Kata, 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 usiogope. Kata, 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 usiogope. Kata, kata.